migawo mar Okak okwa mondo mi omany obok mag wuoth ponono ni gin kod chenro mag wuoth e pinje ma oko e yore mag tich kaachiel kod tuke. Kolosi apisi mar immigration e boma ma Bungoma mane oyaw ayanga kod jatend piny William Ruto dwe mokalo, jalup jata tije mar migawo mar immigration e gwengego Morris Anyanda owacho ni ji mathoth e gwengego yudo thuolo mar tije e pinje ma oko, kendo mano miyo ber mondo mi gibed kod obok mag wuoth mabiro konyogi. Omedo ni obok mag nyuol kod opande gin moko kuom obok madwarore ne chenro ma kamano. Komachielo, jogo manoyudo obok mag wuoth onyiso mor margi e bwo chenro ma kamano. Came all the way from Nakuru to get my passport here in Bungoma, and it has only took me about one week to get it, and the experience was good. It was a clear picture of professionalism and swiftness. Nili apply passport hapa ni ofisi ya immigration ya Bungoma, na ilikuwa mnamo Alhamisi juma lililopita. Nili apply online through eCitizen na nikajileta hapa ofisini kuchukuliwa biometrics, na I've been very lucky because from Thursday last week leo nimeitiwa passport yangu ikiwa tayari, na hilo ni jambo ambalo nimefurahia. Hivi sasa ndio tumeanza, tulikuwa na clients karibu 25 wiki jana. Leo tumepokea clients wengine karibu 8. Tunatarajia, manake bado ni asubuhi mapema, tunatarajia kwa wiki tutakuwa tutapata not less than 300-400 people for the first time. Kwa wale ambao wangalipenda kuapply passports, najua kila mtu lazima awe na eCitizen account, na kwa hiyo account yako unaenda unapata option ile inaandikwa application ya passport. Unaenda through, lazima uwe na birth certificate yako ndio tujue kweli ulizaliwa Kenya, wewe ni Mkenya. Wale ambao wako miaka 18 watahitajika kuleta ID cards zao.